wach mar ji ODM donje sirikal? Azimio wasedhi godo koro aparo ni election cycles ariyo in different names. Gin joma wasewuotho godo kendo ok wakaw for granted the assistance and the collectivity ma gisechiwo, especially our colleagues ma jo atolgi. And gisechung kod baba in elections ariyo ma very crucial magikelo a very big vote basket. Constituencies machal kaka mara kamantie, a lot of the vote mawayudo okiyud because of ni necessarily di jaluo emang'eny. Jaluo number 3 in that constituency. Baba nyinge play a very big role, and Madari osebedo support is bad Baba, but the Kamba vote bedi osebedo one key crucial cog momiyo wayudo komcha. But safar ka safar nigi kama ikaw tichope coalitions ji loso mar mondo ji odonje serikal mar ji okaw godo telo. Aparo ni nen gombo marwa, and I believe kata mar jatendwa mar mondo mine wadonj ka. Body language an kasomo kata mar coalition partners magwagi giwacho the same thing, en mana ni koro mondo ng'ato bed bold. Awinjo kosiepa manyamita wawacho ni wawe bedo gi luoro. Koro jogo to luoro no nodonjo kuomgi ni nyithiwa majenzizgi biro lawogi, biro mosogi. Maluoro no nomiyo ging'wony ni oyo kuongo dhi utim compensations utim ma then wuoyo no koro gole ni ok en wuoyo gi Ruto, en wuoyo mar jopiny kate. Gini ne wuok ringo to ne chopo kama koro a decision nyaka bed made. To ka koro ne ok ginyal bedo bold enough mar mondo gi make that step, chuno wani ka e kama wuoth marwa. And I'm afraid to say so. To mbele kabe you never know. Jok manie coalition achiel sani maybe chieng moro chak nitiere in another different coalition. But kipenja aparo ni this is the end of the road marwa mar kind jowa gi jo Azimio. Wuotho gik sani. Kuom sani. Okay. Siasa to kong'e.